adira kata yuto mokelo ne Kenya nyalo bedo to koro ko use chuth mogole lwet sirikal. Uchumi ma Kenya kae bo bede yo machalo nda ka moko kuom kembe mo nyalo wacho ne winjo be ni kelo nwa ber koro waseuso wakite lwet joma moko. Gik mang'eny mosetimre ng'eny moko kaka koro Singapore manene olosre. Ang'o Singapore, one of the things manang'acha notimo Singapore no kelo miluongo ni protectionism. Protectionism en ni kambe mamagi imiyo gi teko moingo kambe maoko. Ing'eni sama kao kaka ikelo China to your market. Ja China chande kapono biro bunja konyo gik moko kae. Obro nyiewo gi tete ma at the same time seche moko serikal bro bet nonge gimanigo. To ka serikal bet nonge gimanigo to seche moko proceeds mag gik mousgi profits to nyaka be transferred back to the home country. Mane problem ni locally we must not have one capital mar nyiewo gigo. Get gigo gen gik madongo. Kenya Railways is a big infrastructure. Manga manyalo nyiewo Kenya ka onge manyalo nyiewo Kenya ka onge. Koro nyaka floated to even international investors. Mabende it is important no mondo waluong international investors mondo invest ka. To problem mantiere ni kapo no kwabed kod protectionism moro. To kwa protect kambewa maiye kae. To we can also end up losing the country to the foreign again. Koro se makatega infrastructure gi tingeni the country kunde moko ma very crucial. For example, health. Kata kiwe mano agriculture. Kawa lose all our infrastructure. Kakoro ni Kenya Airways okose bedo sumuka loss of profit. But a national carrier. Ko make losses Kenya Airways no. To one kata expect Kenya makuru wagolo pesa to wadhi to wakonye. Koro onego bed no bedo manage professionally. Number 3, watch merit. Ka serikal pudok nyal ndiko jok manigi loan. Kaka timre serikal semoko yudo ka ng'ato rally ma ji wuothe ji wuoyo ka ji nyarawila no bende bere ne nyathurwa wamiye tich mar bedo cabinet secretary so nyarawila semoko en kuma somo cabinet secretary mar health nyarawila ni ok en daktari nyarawila ni en ja biashara to timo biashara ang'eye maber ikolo kikete ka trade moro ko ber nyarawila lakini kidhi kete kata na health semoko kaka no ket nyako moro man jaber miluongo na komi change. Ngeno ko kete kanyo to koro gichane no duogo bage. Koro kaponi watimo onge merits, do ma onge lon, kata mna gik monego bed ni timo kaegi. Kaka koro idea ni to poda feel ni Kaber nego tere university bende. Jo Kaber jolonjo cheke ni how do the impact of this thing on the economy. Penjo mi penjo go. Ad bed ni omi economists, good researchers, mang'iyo financial capabilities ma wan go. Impact magini di create kawa uso gi kata ware ogi kambe kiel nikech gini ng'en di bet a private public company miluongo ni wealth something iluongo nango chande sovereign wealth company koro gik moko te ma watimo infrastructure ni di bede company chande ting'eno nego bed ni kai pogo gik moko iwacho mang'eny ma dwa timore. For example, in food security, for example, in security, watch maga housing affordable, gero infrastructure madongo. And then kama wantiere sani, wantiere kodi shida mang'any sini, for example, issue mar education. Issue mar education kata Raila Odinga no tho kawacho ni education. Basari ni no mulungo ni basari ma CDF ni. En pok no puonje ng'ato. To ingeni ji ok ong'e gino ok nya puonjo ng'ato. Nikech imi gisling elfa biche. Wadwaro ni kapo ni ntiere gimiluongo kata ni scholarship kaka develop timre. En nigi nimiyo ng'ato ka en basari kata ken scholarship. Miya ng'ato kowuok e form 1 nyaka form 4. Mano winjore. Mano gore kipuonjo ng'ato. Lakini kimi ng'ato siling elfa biche to bedo control game piece. That is why wacho ni education nego bed ni wabedo very particular gimwadwa timo. Kaka nyarawila wacho wach mar ginene, wach mar health and disaster kaka osebedo manage. To mna nikech problem mantiere kaka senge wacho kapile kid devolve only 15% e counties. Then one gi ministers ang'wen ma very important mar development, agriculture, security, health, and education. Mage the most important ministries. Agriculture, health, security and education. Ang'wen go mokwongo emino go benwa kete pesa mang'eny. Iseka health it devolve almost 100% mar health obedo devolve. Okay, 100% the national government timo gimilungo ni policy. Kisa devolve tika only 15% tiore a devolve units. You don't get a 5% cut. One of the biggest ministry itero piny kucha
pesa bende semoko leo kaka treasury release pesa ni counties go be kelo problem. So we ended up with a disaster. Okanya wacho ni counties gi ni governors didn't get health correctly. Yes, because problem mantiere Mombasa, mantiere Homa Bay, mantiere Siaya, mantiere Nairobi, health no. Kolo Kenya ngisa ni all governors needs to fix health, but it is like all governors needs to fix health. Kolo nego better either at an evolution chande we devolve either 30% to what devolve nyaka health. Or ko wakopono wadwa keto 15% kende. To health oduga national government mundo bed manage. Kata nyocha William Ruto kendo dhi America bagi sana ng'ongo ni G2G. G2G en ni America temo golo NGOs from gikmoko mondo gibed ni gidil gi serikal directly. Health bane one go before the evolution. It was good. Now berga ne matene ni sector mar thieth okethore ei serikal bane evolution kai kende. Loch gwenge. Mane devolution kai kende. To devolution kanyo ke dhiti yudo kaka koro ma joko ng'eyo for example wage bill. The biggest wage bill mar county governments maduong' kabisa ni Nairobi. Tingenga malo wage bill Homa Bay. Nikech joko dhi ndiko ji mang'eny then the problem